TV, Nairobi. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi ma bende en jaod bura mogwelo kone tend kweth manok od bura mondo many yore moko manyien mag lego wi jod bura kendo ungo wigi makare motene twak mora mora e od bura. Mbadi wacho ni ng'onyo moro nitiere kuom jod bura kendo dwaro nitie mondo girid tol kata dok ni kwan jod bura ma Kenya Kwanza oniang' ne Azimio kamano to Azimio winjore onyis mijing'o mar temo kar nyalogi ma ok wuok oko mar od bura kaka pile. Ombulu manyo wagoyo cha jomoko nyo ni samoro wan be nyo wang'eyo ni the other side nyo nigi namba mohingo to nyo wadwa ni mondo jo Kenya ne ni gin ng'a moriwore gi sirikal e kadho chik ma ok ber ni. Bang' mano koro kata kikelo amendments ni mondo obed ni gik moko ningo loki to ung'eyo ni namba ma un go ok rom. Onge gima nyo mano konyo, so tendwa nyo ng'ado ni ji owuogi banana paro ni tendwa koro me bunge tendwa me National Assembly leadership me National Assembly minority leadership nyaka koro ng'iyo yore mang'eny mwanyalo engage go sirikal kopogore gi dhi e court kata dhi e doho. Nyaka koro bedi ni jogewa mokwongo jogewa nyo onge nyo ingo ji 60 kane nyo gibedi ni nyo wabedo gi kura 100 gi wiye. So joge wa oningo be ni ka sama idhi tim go kura e gima lich machalo kama to ochok gi maber whip gi otimore maber ok en gimoro mana me yoro message ne members oningo be ni members bedo whipped maber. Inyalo gone kata members an previous parliament manyocha kane an minority leader seche moko ne chuna gone members moro kamoro. Riwruok mar Governors okone komiti mar Senate ni